Koro guni mondo mi nipur nigwena agwena mondo mi iyud kamoro minyalo puro. Eh, koro kata king'iyo ka e iyudo ka en aena gu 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 gu. In fact kata kichako puro ka e ibiro yudo ni kaka imedo dhi piny en mana gu. Koro ne jomopuro around ka ng'eny gi ikuongo igolo gu mondi ma be jomoko be ne kelo nyaka lo. Version mar ariyo mar story mar gweno kipodi kata nying mar gweno kipodi ni en ni joma chon kata jodongo no believe kata ne giyie ni ng'ama miyo kata ng'ama dhako kane tedo gweno to nokoyiene kawo lemo moro amora kata obed mana kado. Nying'no nowuok e area ka kane nitie jodongo adek mane nie gweng'ni. Jokokwaro, Jokowidi, Jokanyal. To jokakwaro gi nomi kama tek ma kata gipuro kata wapuro to onge gima wuok. Ne en lo mathany thany, kite ne nitie mang'eny to mine ne ok oyienegi chamo gweno kata podo matin. Koro gineno ni yawa, wan gweno ok podi to lopwa ni en bende ochalo mana gweno ochalo mana gima ok podre. Ka wuonewa ne obiro dak ka mondo gipure to ne giyudo ka lobni tek mok nyal purore. To koro ne gipime gi kod kit joluo moro mawacho ni gweno ka oyang' to jaduong' ema chamo te. Ma ka dhako wang' ochodo bathe mo mathin to ibiro fwenye ni ochamo gweno. Koro omiyo ne ging'iyo lobni to ne ok en gima inyalo puro. Kigoyo kwer to kwer ok donji, opodore mathin. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima nomiyo ochak gweng'ni ni gweno kipodi ni kanye kawuok kuom jodongo mane nitie kanochakore to ne ochakore nade. Sama koro wantie ni, oula oseimo gik momiyo niluonge ni gweno kipodi, tinde inyalo nwang' kopodore. To ne en kite molawre, kidi mar gugu nolawre ka, to gi kidi machielo miluongo ni kit ombo. Ka gidhi giriwore wang' achiel, to koro gitegno ma gik machalo kaka kwer mating'oni ok igo mut donjo. Kwer chikore achika, ok podre. E ndalogo, mine kata ka nyako oa dalagi to biro tedo. Inyalo miye gweno mondo olosi, to ok oyiene chamo lemb gweno kata achiel. Ok opodi, kata wich gweno ok ocham, kata mana buomb gweno, kata ng'ut gweno ok bed maonge, kata tie gweno. Magi duto nyaka nyambi gweno. Ka nyithindo odhi irgi, to gin ema gikawo nyambich gimiyo nyathi. Gin ema gikawo mich gweno gimiyo nyathi. Gin ema gikawo ng'udi gimiyo nyithindo. To ok min gi. Min gi to tedo ateda ma tuon gino. Akia kaka nowinjo kaka kado mit. Koro, nikech gweno ok podi, to lobni be ok podre. Koro ai! Otek ateka gweno kipodi. Gweno kipodi. Humbe landore kod weche kata timbe mage. Ong'e ni joma riek. Gweno kipodi en jomo osomo. Ong'ege kaka joma te, joma roteke nikech githuthni gi lobni, githuthni go matinde gichieme. Sikunde bende wagero mabeyo kata somo bende nyithindwa oyie somo nikech wakonegi ni kae ni ok chiegi somo u ema biro golou oko. Watin namba wa to kendo wan inyalo yudo ka jomosomo ng'eny nikech gima ne wanyalo timo gi lobni onge koro nodwokwa sikul. Umbwa ok lich ahinya wan. Eh, ma un wang'ni udwa golo umbwa ni kar wan be wan jogweno kipodi. Wan mana gi kanisa ma ka ji bire to ka gilemo kanyo to kowach ni nying gino gweno kipodi to gidhi ka giwuoro to gweno kipodi ni tang'o. To bende nitie dongruok ma gweno kipodi osenyuolo e ngima jodak ma kae. At first ne waonge electric power mano dongruok manyalo kwano ni duong' e waloyo kech as well in boost security mar area wa be yor pur be nitie ineno ka sani ji puro cham mopogore opogore ndalo moko nopur nyaka sunflower kae wan nyaka gi a technical institute vocational training. Mago dongruok.